Oimorenya kwa mgajuang machingni cheno ni maratil entari kangwen dueno marario ganario prario kod angwen. Waikuni wathodhi ya mwaka uono koreo kwa mag siasa kamaneta piny Kenya William Ruto podogo tache imbo mar piny Kenya kaka uono yore nyasi malamo kanisa mano moriwo dinde mathoth county ma Kakamega wami kuku mar wachno kabende Odinga maen jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance no riworegi jokanyo e duond bura mar ODM mela makamukunji medo sero ganda jo Kenya mondo miondikre kaka jokanyo mag ODM bende wami kuku mar wach makamano diambo makauono panika endatilwan gi chen gijario mokwongo bang' weche manyien kamae wakelo ni twak mitawo kanyo gi George Bati odhi bedo gi wende kama oting'o jaod bura Mathari Antonio Luoch kachiel gi Charles Owino mabende en jasiasa odhi twak elo duond bura mar UDA kata piny owacho jokwarom gajwang' gi dhigo mbaka ewi diped ni piny Kenya itiyo kod loch mar katiba koso mano mar pala en twak mabiro mana bang' weche manyien kwa magajwang' to kaka pile wacho gi mago mwami opek. Kenyatta National Hospital, about only 33 are remaining. But also when you go to KU, you find the admissions were 27, and already 8 have been discharged. 19 are the ones who are remaining. Kwan jima osetho masira mar mach manyo muoche kardak ma Embakasi ochopa uchiel kamenyo podhi nyime ne ji mapok oyud ndachgi. Peko kwa hospital Mambagathi masani bando ma oktine siling milioni 119. Wasebedo ka wan gi chandruok joala ywak pile ka pile ni dhok chando gi adir mag dhok chando gi saidi onge kaka mon nigi kwe mon chandre kon gi koni ma igeng'o dhok kon gi koni to gima nodhierwa ni reinforcement no keti e county gi Homabay mang'eny kabisa tiji reinforcement gi nang'o migawo marango ngima oganda obuogo kawo kang' mar chik ne weg jamni ma oweyo jambgi dang'ni e chuny boma ma Homabay. Machiegni nyakorom gajwang' chenro en ratil erokamano kuom RAMOGITV mar weche manyien waikore makare mar neno ni bedo kod ng'eyo kotenore gi mago motimore odiochieng' ma kawuono. Wantiere gi jaloko mar Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeyo bende par ni waroko pachi lai marot machuok kaka pile en naria deka chonono ka bende wantiere live Facebook kacha gi YouTube duto warwake pachi nyaka mbui wa moko maga tudro kama oting'o X gi Instagram warwake pachi nyaka kuom gajwang' odhiambo makawuono maen ratil machiegni ji ma osewito ngimagi bang' masira mar mach manyo muoche kardak ma Embakasi ochopo ji auchiel. Obila pod luwo ndachache ji abiro ma itudo gi kar gas manyo macho muoche no. Kaka japo mara juito mondi leron wa piny owacho Ramoni kum nyaka koro chiw ka okil mar jal ma chech goni wuon kanyo Wandugi Kiraithe to Ramoni kanyo ne en garage maloso geche ma ok kambi mar gas. E odiochieng' mar adek bang' muoch gas mane okelo masira mar mach Embakasi e kaunti ma Nairobi kar buok ma oketie ji ma utegi ne owang' pod ndiko anyuola 39 ewi kwan mar anyuola 62 mane oyudo masira ka koro kopogore gi kony ma giyudo e kar resruok ni pod gikia kaka chakre kiny biro bedo ne nyithindgi madhi e skul. Sijui ya kufanya ili kesho yaweze kwenda kwa shule na pia kuna dokumenti zake kwa nyumba zilichomekea mahali pale. Sina nilichomekewa kila kitu. Hata kukula ni serikali itusaidie imetuleta hapa. Wanatushughulikia tunakura. Ka bende mawaromie kod jawachilo piny owacho Isaac Mwaura madoko geno ni piny owacho dhi keto ikruok ne jopuonjre manie kar resruok ni. Bende anyuola gi biro yudo sir ma siling 6,000 kowuok kuom piny owacho kuom dweche adek. The partnership we have with the Red Cross, they will be given vouchers for rent so that they are able to get somewhere where they can go and get support. We'll work out that way because sometimes when you have to get new rent, you need a deposit, you need all of those, but estimating about 6,000 shillings for each person for 2-3 months, that cash transfer. That arrangement is being done with the local administration. Nyaka sani kwan ji ma osewito ngimagi gina uchiel ka ng'ata achiel Mwaura koni ngimane ok ber ahinya e kar thieth ma Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. Kenyatta National Hospital, about only 33 are remaining. But also when you go to KU, you find the admissions were 27,
and already 8 have been discharged. 19 are the ones who are remaining. One of them is in critical conditions, 18 of them are okay. But the other one has actually 14 degrees burns. Piny owacho pod onyono piny ni kum nyaka chiw ne ji ma owinjore. NEMA has already identified some 4 key officials who seem to have been compromised in giving the NEMA license to this company, Maxis, and also investigations are ongoing because anyone who is culpable, as His Excellency the President said yesterday, they must be held to account. Ka okil mar jal ma uyang kaka Derek Kimathi ma wuon kar gas ni to kwedo lipode ni kanyo ne en dag gas. Okil Wanduki Kiraithe koni kanyo ne en kar loso nyamburko ma okethore kendo kwayo margi mar bedo kod lesen ne otamgie. Our client had not been operating a gas filling operation in that premises. The premises for the last few years has been operating as a garage, and till Thursday was still operating as a garage. Obila manyo ji abiriyo ma ichichigoni ni kod ting maduong' e muoch mar gas ni. Riwruok mar Kenya Red Cross to koni nyaka sani giseyango ji te ma ichichigoni ne oyudo masira mar majno. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kwadhi mbele ni ji ang'wen itongi magi kama koyudo hinyruok e masira mar ndara bang' matatu mating'o ji wuoth 14 tumore gi lori ya paya ma Nyahururu kadhi Nyeri otieno mane piny orugodo kawuono. Matatuno no rik ko jolemo mag kanisa mag St. Peter's Catholic Murang'a mane dhi e lamo maduong' e kar lamo ma Subukia. Jogo ma otony masira no lero ni lori no chalo mano obayo yo kendo ma otuomo nyamburko margi magikone okelo tho mar ji 4. Jogo mohinyore no ki oringo do osiptende makono ka ringre ji ma otho to tere kar kano ringre ma Nyahururu County Referral. Tulikuwa tumetoka nyumbani jana kama saa 10. Tulikuwa tunakuja maombi Siraini Subukia. Saa tukawa na mchana mwema tukaomba, lakini tukisafiri kurundi tukapatana na accident pale Dalago. Tulela ilikuja ikatugonga, ikakosa mwelekeo, lakini tulipata services wakatukuchukua wakatuleta hospitali. We have ensured that wametibiwa, wengine wameenda nyumbani na kuna mwingine tumetransfer Mathari. Kuna wengine walipata hiyo accident wakapelekwa Nyeri Hospital. Kwa hivyo mimi kama mama county Nyandarua nataka kuambia watu wa Murang'a poleni sana, na hasa familia za wale wamepata hii ajali, poleni sana. Tunaomba Mungu awapatie a very quick recovery. Hospital namba Gadhi en kathieth mantiere Bwotend County ma Nairobi en hospital mayudo jotuo mathoth pile ka pile. Kata kamano hospital namba Gadhi sani kuome koro mokerot kaluwore gi gope mathoth ma ibandhe gi kembe mopogore opogore ma pacho ka. Gowi ma ok tin $119. Hajafom marwa Walter Nyabagalero no Magadhi bende yuago gope mag ibandha guch NHIF kod Linda Mama ma bende omiyo chenro magi koro chung'. Mbagathi Hospital. Achiel kuom hospital mantiere Bwotend County ma Nairobi, mamulo jotuo e kinde kwan mar 1,000 kuom odiochieng' ka odiochieng'. Ayudo thuolo mar pisora mondo akikra kod tend hospital no, kanyakla kod jotuo e wi maling'ling moko mag gope ma migawo mar omenda ochako lai mar piedho kendo goyo kogno kapok ochul weg gopego. E kinde bilo wach kod jatatije mar hospital mar Mbagathi Alex Irungu, olero ni Mbagathi ni kod kwan mag gowi mag pesa maromo $119.4 mano kochopo tarik 31 dwe mar 2 higa mar 2023. Pesa mapok ochul kembe manomiyo gi mwandu magitiyogo e osiptandne. Moingo kembe 200 mokelo kanyakla Aida Tech Enterprise mane ochwalo mwandu maromo $114,516. Kambi mar Advanced Medical Solution mapiro Mbagathi $420,000. Aiden Enterprise bende bandho maromo $416 gi 190. Almed Medical bende bandho maromo $196. Ka Avensis Ventures bende dwaro maromo $312. Kembe mamoko magin kaka Beckton Agencies Limited bende bandho maromo $4,042,000. Belton Agencies bende bandho maromo $2,031,031 gi $40. Belea Agencies bende bandho maromo $700,000
15,000. Because these are business people, they did business with NMS, they are not paid, of course they will complain. Tendo osiptal nowacho ni gisendiko ne tend county mondo ochwalnegi omenda go, kata kamano dwoko magiyudo miyogi mana buok. I have written letters to the CEO. The board has engaged the chair of NHIF. Nothing seems to move. And you see now as a public facility, our main source of finances is NHIF. So you can imagine, Senator, if we are owed such colossal amount, you can imagine the struggle we are going through. Yeah, I thought Mutrini was high. They said 8 million. Alidho mar goyo wang'e buge mag omenda. Kendo jatatije Alex yango ne osiptal ma Mbagathi bandho okumba mar thieth NHIF to kod mano mar Linda Mama omenda maromo $88.3 pesa magisethiedho jotuo man kod tuoche mopogore opogore kendo owegi thuolo. The total accrued amount is at 31st December was 85 million. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna kinde limbe mare bende oyango chal mar osiptalno kinde nono ne kaka chal mar thieth chalo Mbagathi. We have projects in these hospitals that were started under NMS, and you can see they have stalled. And we are being told by the administration of the hospital here that it is over a debt of only 15 million shillings. The contractor is willing to continue with the work, but because these debts that were owed by NMS are the preserve or are the responsibility of State House, that money has not been paid to the contractor. We at the Public Accounts Committee made it clear that we must distinguish between the bills that are owed to by the Nairobi County government and those that are owed by NMS and State House. We had the Minister for Treasury, responsible for Treasury, together with the State House Comptroller, appearing before the Senate County Public Accounts Committee last year, and they did commit that they were going to clear all these bills. We want this project to continue. Agoyo tiklo e chal mar gedo mag ute mag thieth kama jotuo bende bedoe, ka gedo mar kar jotuo mohewore ICU bende dhi nyime kama gedo mare osemana muonyo omenda maromo $19 kende. Gedo machielo mokwamo en kama owinjore jotuo mosethiedhi mowinjore we thuolo owinjore tiekie maromo $13 osetigo kata odoko nigi sani to chal mare chalo gunda kendo ni gedo mare dhi muonyo $200,000 kata odoko ne yudo sir koa NMS makoro county ma Nairobi omako chung ni ne osethul oko. As you can see, we are supposed to be having here a laboratory, an outpatient department, a radiology facility and an ICU. But because of the 15 million shillings that we owe the contractor, this project has stalled. And what makes it worse, if you speak to the administration, you will be told that we have exceeded the bed capacity right now at Mbagathi Hospital, and people are having to share beds in some of those wards. If this facility was completed, it would ease some of the pressure. Pododhi nyime kod dundruok e od thieth kendo malingling wachore ni jotuo riwo otanda nikech thoth margi medo medore to otanda nok. Jatatije Alex Rungu leronwa ni gin kod jotuo maromo 40 mosethiedhi kendo we thuolo mar dhi pacho to pod ochunje osiptalno kagiwacho ni ok ginyal wuok oko kalure kod tek mar uchumi. Moloyo to giyie bede kar thieth kanyo kama giwacho ni gine kod adieri ni ginyalo yudo chiemo odiechieng' kod otieno. The discharge is still in the ward. We call them discharge ins. Are 40. Total inpatient for the last 24 hours up to now, 457 against a bed capacity of 347. When somebody has been treated, he has been discharged, but he would rather stay in hospital than go home, because they are saying the situation at home is worse than at Mbagathi Hospital. At least here, they are guaranteed that the daktari here will give them a meal. Nyumbani ni kubaya bwana. So we are doing badly as a nation, and you can see for yourself. Katodo koni Mbagathi ni kod kwan mamalo mag jotuo. Tendo osiptalno wacho ni gin kod kwan manok mag lakteche to kod nurses madone mondo medgi moko 20. Maybe we have the capacity. E rangach machielo kama ogeria gulu mar muya manyalo reso jotuo mamuchgi ng'adore kendo inyalo chwonegi muya. Orak mosir kod riwruok mok mar piny owacho Amref International kod omenda mag sir kowuok e bad bengi maduong' mar World Bank igeno ni ka otieki to gedo makamano biro konyo kama duong' moriwo koda ka tieko luoro maketgi mano mane okel kod tuo makoch mar coronavirus. Penjo maduong' medo nyuolore gimomiyo Tend County osejongo kar thieth maduong' mar Oganda. Kata odoko ni moko kuom barupe mar RAMOGITV chwoe wang'e owuok e apisi mar jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Nairobi. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Jatend piny Kenya William Ruto singo medo keto omenda mag ndiko jopuonje pacho kae kaka yor chiwo sir mowinjore kit somo manyien manyasani mar CBC kendo golo badho mosebedo yore mag somo e thurka. Nowuok county ma Kakamega kama noyore nyasi mar law moriwo dinde buora e lap ma approved school Kakamega kama nosingo medo timo limbe kor gwenge ma pacho kaka yor riwo Uganda jo Kenya. We have now sorted out comprehensively the challenges that were in CBC. Tumekubaliana na stakeholders wote vile masomo ya watoto wetu itasonga mbele kwa utaratibu bila matatizo, njia inayoeleweka na njia ambayo itahakikisha kwamba watoto wetu wanasoma masomo ambayo itawasaidia katika ujenzi wa taifa letu la Kenya. We needed to have done more than we have. We needed to be where we are not. And that is why it is important for all of us to put our differences aside, politics aside, work together for the nation that we all love, the nation of Kenya. Sigonya kwa mgajuango gai mar ODM mara ila mulo dinga koro kwedo ng'eto mar doma malo manyocha ochiwo thuolo ni mondo mi ochiwog duol mayiero IBC giesani. Odinga oramo ni nyaka bi deu report mar NADCO manolero kaka ibiro chiwog duol makamano. Jalo nowacho ni magiromo magala moro manobagi alap makamo kunji county ma Nairobi. Juzi mahakama moja anasema ati ile kamati ya mbele huko ya kuteua wale wanachama wa IBC ataendelee kufanya kazi yake. Nasema hiyo ni upuzi. Ni upuzi. Ile kamati hawezi kufanya kazi manake ilikuwa tayari imevunjwa na bunge. Sasa hii ripoti ya kina Wandai na Kalonzo ikienda mbele ya bunge ipitishwe ndio tutaanza mambo ya IEBC. Jagoro mongere migao marita Dr. Raymond Omolo kwa Uganda mondo mi ochwal lwetgi na jogo ma ok nyale gwengewa. Dr. Omolo ne lose kinde mano chiwo kony mar omenda mag skul ne jopuonjre 100 ma onge kod nyalo e county ma Nakuru. Ogolo omenda maromo milion 1 mar siro somb nyithindogo. Ongudu chimbona 1 ma this organization machal kamani oseluongwa ni bi uru nitiere kony mondo kony godo nyithindo mani kod chandruok ma jonyuol gi ok nyal. An kaka chiel kuom jonyuol ma ok nyal mani kod nyithindo school, I'm having 5 kids in secondary school, but financially stringency I cannot manage to pay for them. Koro gima timre jowadwa en gima lich ahinya ni nuango kony machal kamani ok yot kuom ogendini mamoko. To ka oganda machal kama nyalo wuok mondo konywa, ang'o ma mono wayie kendo wakonygi. Pok aneno gima chal kama, mradi machal kama. Kora duoko erokamano ne jotendwa mokelonwa mradi ni kendo duoko ne chairman gi jomo onge lwedo te. Pok onenore history mar oganda mare jokonagi. Ka ng'ato nyalo paro kamobete mowachi ni waor ng'ato mondo dho manye nyithiwa moko motimo ang'o mo jonyuol gi ok nyal. Koro wagoyo kamano maduong' ne jaduong' ne PS Dr. Raymond Omolo. Deka ina parko da uchiel nyakon mgajong bang sa achiel na midhiambo chendo endatil na rwako pachi kacha winje ni inti parango kutendore gi magi mwaiko ni kapo kwa yo mokuonge chendo ni maratil. Pastor Collins Odinda wacho ni kaka pilo sodonje ratil lo weche manyien ka entiere Kayole county ma Nairobi. Choni en kaka jadolo gin kanyo gi jadolo wadgi Bishop Shem Daniel wodgo ga kode nyamergi Serino Lima gimowacho maduong' ni late nde gima notimore ne jo Embakasi kata kamano wacho ni walamo changa mapiyo ne jogo mano hinyore kendo kwe ne jogo mabende johera gi noyudo hinyruok kendo moko bende oito ngimagi. Faith Mzomo kantiere Malindi
Wacho kanyo nogo mos jogo duto moyudo masira mar mach kod apaya kato wacho ni quick recovery chang mapiyo ne jogo duto mantiere kuonde mag thieth moro Nyasaye ok chang gi mapiyo. Josephat Woodligala Uchieng nyisa kacha ni entiere kodwa kanyo gi Acha Humphrey Maloba assistant gi Hacho Lois Maende duto gi entiere kodwa. Kenneth Matiba aneni kacha in bende ka intiem e wengo makakumba wacho ni weche gi chopo ni e yo makare kato Frederick Osenyo to wacho ni Mombasa Nyali weche gi chopo e yo makare. Clean Wood Mary wacho kanyo no wuok komungu mora hinya kod weche manyien mag ratil kendo wacho ni RAMOGITV ler sidang. Kanyo bende ote kanyo moya irafiki Woodligala Kabiero wacho kanyo ni entiere kanyakla gi Opondo Maombo Atoti Mboya Odongo Jauloma Celestine Nyager Victor Lweny kod Oscar Nyakwar Origi giduto gintiere kod wechero nyakono mwajua wayo matina chenro endatil kekidi mabor waduo kod mathoth chenro ni. Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40 iyud mwandu molos sano iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu Manjit House apaya ma Accra Street momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 63 83. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Ma en sigana manotimore gadier e higa mar 1979. Indanyisou gimang'eyo gi gima seneno gi wang'a. Wuod jaduong' gweng' dok e gweng' manodakie gi yie manyien. Yesu Kristo malamoni e omera ng'ani osemiya gonyruok mar adiera. Ang'o matimre? Nyaka oyiere kind kawo kar wuon mare kata chopo dwaro mare manyien mabiro miyo oket ngimane kamarach. Tim Kristo ni tuo mabiro ketho gandalo. Oseguro tiende dalani. Where the river divides. Jumapil, saa 2:15 otieno. Sinema mar Jokristo motenore kuom gik mane otimore adier. Winam Cinema, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoro mgajonge chendo ni maratil wa dhimbele gimi weche manyien. Apisa magarita mamarani obeda kicha mar neno ni onge gimoro marach motimore ne Rael Nyakirario ma enda Junior Sagini. Nyathi manolodho wang'e oko e yo magalagala e kaunti ma Kisii. Dawa nonyocha we thuolo juma mokalo bang' doho yango ni onge neno moro matude kod ketho makamano. Jafwambo George Bati ntiere kod ler mathoth. Tich abich bang' gole od twech mar joma mine ma Kisii. Nyakirario notoy mana wer.
wer mar duoko ne Nyasaye erokamano kuom golo pinge lwete. Nyakerario, dayo majegni 80 ne orwake od ang'ech kuom higa achiel kane itude kod ketho mar bedo achiel kuom ji manolodho oko wang' nyakware mong'ere kaka Junior Sagini. Keth ma okil mare omine wach gi doho ma ochwewe e thuolo. Mimi hakuna kitu. Si mimi peke yake nyumba yangu. Hakuna mtoto. Si mtoto hii ni mchukuu. Ni yangu. Mungu anatoa nyumba ya chera. Asanti. Anakoka saiti. Hakuna maneno ngine. The reasoning was that the evidence of one of the witnesses was an incompetent witness because she was having challenges to do with the mental disability. Bang'we thuolo mondo doge gweng' ma Ikruma. Penjo en kaka jogweng' nyalo dhi nene bang' tim makoch manitude godo. E dala ne wayudo wuode Thomas Ongaga, ma bende en wuon nyathi manolodho wang'e oko ka wuotho e kind ode kod od min gi manyocha ne owe thuolo. Gombo mare en neno min gi bang' wuok e jela, kata kamano Okoni Rael Nyakerario pod okodonjo dala. Mimi naambia mama rudi akae, I feel good. Hii familia kama iko na shida fulani, pengine tutaangazia hayo maneno ili tuweze kuona kama tutamtengenezea ile chumba. Kado biro ni dayo Nyakerario irito kod jogweng'. Ode manoweyo higa achiel mokalo ok ni maber, kendo kak manitie kore nyiso en chal kagima odno chunye ne oseol kod bedo kende. Ka jogweng' to koni girito rwako Nyakerario kendo dak kode gi kue. Security ya kutosha iko hapa. Tuko na chief wetu hapa Ochogo, tuko na sub chief Palma, wamehakikisha kwamba usalama wa mama umekamilishwa. Sio inawezekana sio yeye juu ni mzee. Sasa inawezekana ni mambo ya fitina ya nyumbani. Sasa tumefurahia kufunguliwa kwake. Lakini maisha ya yule mtoto ilikuwa imeharibika. Serikali iangalie maneno, ione vile itasaidia mtoto Sagini na familia yake. Tim manoweyo jogweng' kod penjo kendo miyo serikal golo koke ne ji ma itudo kod lodho ok wang' bebi Sagini ne omiyo jodala gi Sagini kit dak manyien. Ka Sagini kod nyamin gi ne okaw kod serikal kendo weyo kama ne ging'eyo kaka dala, to dagi ni thuthni kod bura e doho. George Bati, Ramogi TV. Migao mochung' ne ler kod ngima oganda e sub-county ma Homa Bay ochiwo milome mar ndala 7 ne weg jamni malondo piny e chuny boma ma Homa Bay mondo mi gigol oko jamni gono to ibiro makgi machwal gi doho. Milome ma kamano biro seche ma jopiny kod johala e boma ma Homa Bay osebedo ka ng'ure wi jamni mathoth ma wegi oweyo bayo e chuny boma no. Jafwambo marwa ma Homa Bay Halia Beach ntiere kod ler mathoth. E chuny boma ma Homa Bay jamni ma opogore kamoting'o dhok, diek kaachiel kod rombe gwenyore gi jopiny madhi nyime kod chenro gi mapile boma ne, kendo gidialo ya peni mopogore e chuny boma ka gimanyo chiemo, kendo bang' ka gisechiemo ma giyieng' to ginindo mane genga peyni, ka moko to dhi yweyo e tesen nyamburko manie boma ne. Kaponde bende nindo mane chuny apaya ma kata nyamburko ok nyal buogogi ka jowuothe mabaro negi, kendo ma nyalo kelo kata masira ne jogo matiyo gi apaya ne. Nywandruok mag jamni e boma ne koro ne omiyo bad migao ma ochune ler kod ngima oganda e sub-county ma Homa Bay ne ochiwo notis mar ndalo 7 ne weg jamni malondo piny e boma ne mondo golgi oko mapiyo kendo gimany kunde ma jamgi nyalo kwae, nono tibiro makgi malo kod dwaro mar duond chik. E chiro masoko mjenga manitie boma ne jawala ni kod pek odiochieng' ka odiochieng' ka giriembo jamni maketho mwandu gi mage uso kendo wege kod lal maduong'. Ok chando wa malich kata die ka endi ketho gige wa malich. Ok inyal leng'ori dhi kata stop miduogi. Ero ka dhiang' osenyono gik moko. Koro mano chando wa malich. Koro sirkal ne kaka konyo. Nyiewo jaridi nyangweso to wachwado gi godo. Ka in gi lweti nono to chuoyi. Sirkal owuo gi wuon dhok mondo ng'ato twe dhere. Ka ginyalo to gilosnwa chiro mondo wayude konyruok mowinjore. Gimora mono kinyal wuok e chiro ka kiwe giri chien, diek ketho, rombe ketho, dhok nitie. Jakom chiro ne wacho ne gidwa lal pile ka pile nikech mwandu ma giuso ma jamni gichamo kendo gidonjo e chiro ne gokinyi nyaka odhiambo. Chiro soko mjenga ka ichoke osuru mang'eny ahinya kendo kama tax wuok nikech en wholesale ma begi mar mabire e chiro ne. To county mogo Homa Bay, county government Homa Bay ka ok osejwang'o, ok oseweyo mondo mi oket
environment maber e soko mijinga kae. Namba achiel, wasebedo ka wan gi chandruok, johala ywak pile ka pile ni dhok chando gi, adir mag dhok chando gi saidi, onge kaka mon nigi kwe, mon chandre kon gi koni ma igeng'o dhok kon gi koni. To gima nodhierwa ni reinforcement noketi e kaunti gi Homa Bay mang'eny kabisa. Tiji reinforcement gi gin ang'o? Tang'o miyo nondik gi ka ok ginyal konyo ji machalo jamni moko mang'eny e chiro soko mijinga kae. Mine ywak. Gikone sirikand kaunti mondo kaw ondamo mar chik ne weg jamnigi ma giwacho ni osechando gi kuom higni mathoth, to chutho bang' kane osegol notis mar ndalo 7 ne weg jamni malundo piny e bomani. Sida ma wan go, jamni ok inyal wuok midhi kata e bura moro kata e yori moro manyalo konyi. Kiwuok ni to jamni ketho gik mondo kendo chamo gik moko, gik machalo cham, gimoro amora michungo e chiro. Koro gino osechandowa mar higni mang'eny, to jo country ok wane ka dewo wach machal kamano. Ka ber to jochiro wacho ni bae ndalo 7 ok wayudo ka jamni ok nyal wuotho e chiro, to ok wabi juogo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa kaunti ma Homa Bay atirinya e kaunti ya Migori kama piny owacho kotenre kod riwruok riwruoge ma ok mag piny owacho. Masiro weche mag pure kaunti ya Migori ojiwo oganda mawuok e gwenge ma osebedo kayudo koth matin kaka nyatike mondo mi oket maine pith mar bel. Kotelnegi kod Dr. Fred So mar riwruok mar First Bridge Foundation masani jolo chenro mar pith mar bel kod jamni ne jopur mane koth mar El Nino ohinyo e kaunti ma Migori giseyango ni bel tiyo maber e gwenge ma yudo koth matin. Osewacho ni kodhi mar bel bende chiek piyo kendo nitiere kod ber mathoth ne del. E bwo chenro ni motese ni Food and Agriculture Organization FAO kao kalo kuom riwruok mar First Bridge Foundation. Chenro no geto jopur 1,500 ka jopith mag jamni bende igeno ni biro sir. Which is irregular and is not reliable. So sorghum was an ideal crop. In addition to that, sorghum has been found to be very nutritious, and of late there's a lot of market for it. In fact, even Kenya breweries has enough adequate market for sorghum, particularly the Gadam variety that we gave the farmers. So in addition to just meeting their nutritional needs, if they have excess, they can get additional cash through selling to Kenya breweries. We have made impact to support the vulnerable communities to be able to recover from the vagaries of climate change. And this one will go a long way in building their resilience and even supporting their livelihoods in the future. We have targeted 1,500 beneficiaries in the county, and that goes into various activities, including cash transfer, livestock feed supplementation, and also field crops, as well as animal health services. Ma watimo ne kuonde motuo nikech kuonde motuo gin gi dhok manyaluo mang'eny. To dhok mang'eny gi iyudo ni samoro ok githiedhgi, ok gichanjgi, koro ka tuo biro to hinyogi. Koro miyo kanye mwang'iyo ahinya, to bende ok watamore ng'iyo kuonde moko ma bet ka opidho dhok mag grade. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ikrini wuoth makende
mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjo gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Epao tuke ni tim ma Kenya matugo tuke magadhula kidieny mar nyiri ma hikgi ni piny mar 17 ng'ado tiko mar round mar 3 mag manyo tiko mar yore tuke mag pinje duto. Chiel gi riwruok matao tuke adhula pacho ka FKF osebedo gi tudruok kama koro miyo Kenya thuolo mar timo